Wacha karkanya dhir Dinah. Kendo Dinah kan tigik mathoth ahinya. Niwacho ni telo ni loko ka jochopo e debe. Kendo kura ni manye gi kisera. Kochopo kare, ng'ama kare ma jopiny winjo ka gima nyalo loko ngimagi, ng'ane ne yudo ombulu. Kendo e kinde ma wantiere ni, chal ka gima joka Sipul dwa tieko kara dhi nyime kod ngima moro kama gintiere. Tiegruok ni timega mana karka e debe. Iloso kacha mokwongo tiwacho ni joka Sipul oteme yiero ng'ama nyalo rito mano ratiro mar ngima dhano. Moko bende nitie bende wacho ga ni human rights. To gik mathoth ji ok lose ga en ga wacho ni economic rights kata land rights. Gik moko ma ji olinga thi to kanya kama kelo dhier e kind oganda. Jotelo wacho ga ni go ga lweny malo en ga lweny migo ga mana malo. Lweny chal ka gima tinde mana piny. Ji negore mana piny kama gintie ga e weche mag siasa ka ji larre. Ji dhi go ombulu gi mirima. Mirima mokwongo mantiere kar ka gin jogo mago ombulu nikech nokomigi otiko mar duond bura achiel. Machielo bende nitiere madhigo ombulu gi mirima ka giwacho ni ok wadwa jal machielo. Ka approach elections gi emotions kata gi iwacho ni kaka dhano winjo, odhi chalo nade kinde ma wantiere sani. Kama maling'ling bende nitiere kar ka mano waketo kata odiochieng' manyoro jogo mapono de chal ni da nyayo weche mag tulo ka Sipul kod alwora mare kinde ma wantieni. Jogi onego range yo machal nade ka irango kane gidhi go ombulu gi mirima, jok moko bende ok dhi wuok. Mirima to nyaka bedi kaluwore gi kuma waeno. To kaka wakili owacho ni nyaka koro wan kaka joka Sipul kaka citizens ma respect Katiba chapter 6 ma ni leadership and accountability. Nyaka koro wayier jogo manyalo representwa e yo maber nikech onge gima lit kaka ni uyiero ng'ato to kodhi e od bura lej kokuno to onge gima owacho, obadhore to kony be ok okonyu kaka onego konyu. Omiyo aneno ni this is an opportunity mar joka Sipul prove everybody wrong ni gidwaro leadership ma en gi integrity, leadership moluoro gi kendo leadership madwa tiyo negi. Kaluwore gi wach go kokono gi bedo gi misbehavior mang'eny ma waneno go to Ministry of Internal Security gi other agencies nyaka ketne guns go matek makoro ng'ato onge kaka nyalo timo timbego kendo ginitie luoro. To kendo adwa na wach niya, sani onego bed niya kapo ni oyudi ni jogi emotimo timbego to ibedo disqualified. Onego bed kamano mondo ji obed gi luoro. Another thing sani ng'eni nenore ni kuonde mane gin swing places olokore battleground. Sani kuonde mane ji ong'eyo ni mato bro dhi kama kaka wakili wachono sani olokore ji fight it out. Kendo IEBC machung' ne elections be nyaka koro aparo ni sani gitemo test processes maggi mondo ka wachopo 2027 to at least nitie gik moko ma ok gibibiro ni gi complain ni mano kwatimo kama nikech magi testing grounds ne 2027 e yiero maduong'.